champion for institutional reforms. Nikeche kaki wacho no kawono nindo diere kinyi nindo tu. Ndachiwa ng'eny sana mok di lost sana. Problems mago mantiere kaluo okwanyal tiek ihigni adek ariyo modong ma wandai kodu jotend wantiere sirkal. Dimora ahinya nikeche achiel kuom examples manchiwoga in county government devolution alafu kodo CDF. Mago gin institutions ma whether you are supporting the government or not supporting the government to pesa bira kose nango mashimiwa koro onego bed kikwangiye yo ma joka ngiye ga kodo pile sani wantiere gi nafas mar ngiye kwangiye yo mopogre nikech wachako ka wacho ni wanyono igwengo kucha ndini wanyono omak gik moko sani omako gik jotend omako gik jatelo maduong'no koro tiko gik momak go omake mafuanda omake matek kamara mofuanda kaka make no mondo ok na benefit ma sani nikech gimo timre ga samwangiyo mana sani ni to wamiga joka bende ichwang the next time magin tiere kakani to wan kod 40 years ukiwangeyo siasa en lokre kabisa kawuono kere nyasayo kao kwa kamano to kiny Raila onge ng'ama kelo karachiel ma mi gik moko tumre koro gimone go benwa ng'iyo en institutions ng'io wangiga ka pesa nyalo dhi mashinani through structures ma kata government kata bed manano oriemo bedo president to one safe mane mondo benwa ng'iyo. Number 2, development unge kodo boundaries waketo no tribe nikech mani narrative ma joma chiemo maber oseketo wakodo jokuma no kontiere jokuma nthenge kabisa nikech shida an achiwo uniforms schools yanda ntiere iskunde mago ma West Ugenya ka chiwo uniforms the same yanda ntiere Mukuru kwa Njenga they are going through the same issues koro gik monego benwa ng'iyo sani okonego benwa ng'iyo no gik mage miloso onego benwa ng'iyo ni are the future of our children safe? How do we do that? Nikech ng'eyo no when kata mana sirkal ni onego benwa morga ka wantiere iye ma president and Raila half of the cabinet and jog wa ng'eyo no a lot of development this side wa lakini for now wanana jokony makiny liet maro jenzini nyalo bedo temperature nyalo idha hinya bu Ruto luongo ni kendo adware jenzi moko i sirkanda kakani bu lemo mwageno gana magwa mantiere sirkal goloki na pana kwa sababu tunataka ku make sure iko inclusive ini bedie thenge matin mondo waminga ojana matin bede nafas. So let's fight for institutional reforms. How do we through now chance mon kodo ni mopo ko bedo kodo higini mang'eny, how do we make sure ni pesa mabi counties masama mweshimiwa ntiere ground to nyalo siemo nderni ken kodu chir no ndarani ibro golam samu kwayo kura to nyalo wacho no ECD ge di lost king'iyo sani